en mar Lucy Otieno wacho kacha Lydia Emi aparo Migori show mano Lucy nyar Tom erokamano jatich Nyasaye nyakwar Luanda erokamano inya Jako Uma ariyo maber Jak Wod Nyasembo mar G4S Mbita erokamano inya kuom kete e Radio Ramogi kar chunja luosero moka indisa par mar odhiambo e nyakalondo mar Ramogi Radio Ramogi kar chunja luo Radio Ramogi kar chunja luo Radio Ramogi Maramogi Radio Ramogi kar chunja luo Radio Ramogi kar chunja luo Radio Ramogi Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni jatende duond bura mar Thadwe Alliance e Kuro Court kuro dwaro mondo jatend piny Migosi William Ruto obed motang' ahinya kod weche mabende owacho e lela kolero ni weche kata wach mincha ne owacho ne ok ni kare kata matin. Court wacho ni Ruto chal kagima osebayo yo ka wacho ni weche mabende kwa wacho ni weche ma wacho gin mago mabende kwedo jogo mabende seyo sirikande ka bende Ruto nchane wacho bende ne oikore matiyo gi yore duto e kedo kod ng'anyo mabende inyalo bibagi pacho kai mar kwedo sirikande. Okot ne oloso manandala chiel to ka jatend piny nyiso bila mondo mi kik neg jong'anyo to ochiel mana tiende jong'anyo madwaro monjo tesendo bila mago mabende dwaro kwalo mwandu jopiny kanyakla kod jogo mabende dwaro ketho gik mopogore opogore e pacho ka jatend piny chane oloso yo machalo kamae. Anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Komachelo ni jopuonjre adek mag Queen of Angels Academy gwenge mag Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu wito ngimagi bang' cho sienyore kodgi. Kalure kod jalup ruoth e gwenge makono Isaac Bet ne oyango masirano kowacho ni chono ne osienyore kalure kod koth mapek mabende osebiro ka chwe gwengego. Ringre jopuonjrego ne osetere kar kano ringre jomotho ma Tarbo sub county. Saa 1:30 choo ya shule ya Queen of Angels iliyopo hapa Tarbo iliweza kuvunjika kama wanafunzi wako ndani, wanafunzi watatu, kila mtu alikuwa katika room yake, hiyo toilet ika collapse alafu ikaingia ndani. Tulipojaribu kufika pale kujaribu kuokoa, unfortunately wale wanafunzi watatu walikuwa wamepoteza maisha. Ni wanafunzi wadogo sana, wale wa PP1, PP2, wote ni wasichana. Kwa sasa miili imepelekwa katika hospitali ya sub county ya Tarbo, lakini sasa wanapangia kupeleka hizo miili katika nyumba ya kuhifadhi miili ya MTRH kule Eldoret. Jotelo mopogore opogore bende oro ote magi mag lit kod kuyo ne anyuola kod familia mag nyithindo adego mabende ne chosi anyore kodgi kamutingo jatenda migao mateko Pio Wandai kanyakla kod gavana mar kaunti ma Uasin Gishu Jonathan B. Let me start by, of course, also extending my condolences to the families of our young children who have lost their lives in that unfortunate incident in Tarbo. We pray with them and that God may continue to provide them with strength, especially during these difficult times. Tumekuwa na shida baada ya tunaenda Tarbo na tumekuwa na shida asubuhi. Kuna small ECD class, a private school, watoto toilet. So toilet ilising na wakaumisha watoto karibu watatu. Nasikia walifariki, tunasema pole. Kama kaunti, kama serikali tunasema pole kwa hiyo jamii na hiyo shule, tunasema Mungu awafariji wakati huu. Kwa hivyo tunapenda kufanya kazi pia tunawakumbuka wale kwa maombi. Ogai mar jomin buche opodho ketho mabende tudogodo bila barasa masinde mara nenego jausabuo grombe Boniface Kariuki obila machelo Duncan Kiprono to ne oweyo thuolo. Jamin buche onyiso doni barasa ibiro chwale nyim jalbura e doma malo Justice Kimondo mano chieng' tich abich mar jumani.
Komachielo bende ni piny owacho golo chik mondo mi chung chenro mag rego niang' kuom dweche adek e kembe sukari mayudore imbo mar piny Kenya chakre odiochieng' makiny kalure kod nok mar niang' mosetegno. Kembego gin Nzoia, Butali, West Kenya, Mumias kod Busia Sugar. Board mar sukari wacho ni okang' makamano biro chiwo thuolo ne yudo niang' motegno kendo mago mabende oikore mabende nyalo regi. Board no bende onyiso kembego mondo ne oketo kare chenro magi e kinde mabende lorgino. Jatatije kabodno Jude Chesire owacho ni lokruok makamano en mano mageto tieko chuth okenge mag nyiewo sukari kowuok e pinje maoko kochopo higa mar 2027 kendo neno ni dongruok makare nitiere e sekta no. Kwan mar otanda kata tenni mag jotuo mabende inyalo chul gi okumba mar thieth mano mar Shaika thieth maduong' ma Migori gin mana 100 kende ka maeri okelo deko ne jotuo mabende dwaro thieth e bwo okumba mar thiethno. Motelo jumane jotuo nodinegi e kar thiethno wirani SHA nodeko chudo ni mar nonro mar jotuo ne ok yudre e mbui mar SHA. Gino mabende nchane ochuno migawo ma thieth e kaunti no mondo mine donjre wachno kendo neno ni jotuogo owe thuolo mar dok pacho. Jatenda migawo ma thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi ne olose yo machalo kamae. Okine ka chon kabisa kane the facility bedo registered gi bed capacity mar 100 kapod en mana district hospital. Koro the SHA portal is still reading this one. When you exceed the number, so they don't accept. It's a challenge nationally. Migori County Referral Hospital ward kende wa umano kataka pokwalie maternity. It's a challenge all over the country. But those who have registered with SHA, so we are not charging them irrespective of the surpassing of this number. Opondi owacho ni gin kod pek mar keto nonro mag jotuo ka kwan gi oseingo tindni mantiere mabende gin 100. Kata kamano wacho ni gitemo loso kod okumba mar thieth mano mar SHA mondo mi giyud kwan otanda mamoko e mbui mar SHA. Komachielo bende enani riwruok moro makedo ne ratich joma mine kaunti ma Siaya ochako kampen mar sundo wach chuogo chike makonyo wakeni e kinde magineno malo kata menstrual hygiene management laws mondo mi okony rakruok kod midhiero mathoro mako joma mine kata wakeni e seche mabende gintiere ria. George Amolo nigi ler mathoth e wachni kawuok e kaunti ma Siaya. Wakelo stakeholders koriwre gi jotelo mag thieth kaachiel gi county assembly mondo wang'iyane pek mantiere mosebede yudo mayot gige mag ria kod kaka wanyalo tieko dhier mabiro as a result of koso bede mar menstrual products. Kawuono wa choko paro wawacho ni achiel kuom gigo madhi konyowa mondo watiek dhierni e Siaya County en mondo walos chik. Mano jata yore tich kariwruok midendo ni Ugunja Development Initiative kata UDI Migosi Zayo Chieng' mawacho ni chik makamae ema biro konyo e tieko midhiero ma mine to kod nyiri matindo thoro kaloe nikech koso kuom ranyisi taulo mag ria. County Assembly olos chik miluongo ni Menstrual Hygiene Management Act kata policy mondo wang'igo kaka county ma Siaya nyalo keto omenda tenge mondo ng'i kata mondo ober infrastructure ma en gigo ma jok manyiri tiyo godo e skunde kata e kor gwenge nyaka osiptende marwa mantiere e Siaya County. Mar ariyo, wayud kaka County Assembly nyalo keto tenge omenda manyalo konyo procure sanitary pads kata gige nyodo mondo nyithindwa oyud gigi e yo mayot. Korka kore coordinator mochung' ne weche mag nyodo e kaunti ma Siaya Mikae Pamela Josephine to luwo ni thor margi maduong' mar chiwo paro mar chuogo chik manyalo tayo weche mag riano en dwaro magin godo mar neno ni gige riago eko kel machiegni gi jopiny. We are looking at the access to these products of menstruation, right from the disposable and the reusable sanitary towels and the availability within our community. As we also look about the access, we are looking at how can these young girls in school get these products at a cheaper cost. Negi we boma ma Siaya kinde romo manokelo kanyakla jokanyo mopogore opogore kamoting'o jopuonjre, jopuonj, migawo mar somo, migawo mar thieth to kod jokanyo mag od buch County Assembly ma Siaya ka MCA mogwel Cynthia Ndar orwako paro mar chuogo chik no. Jo UDI noluongowa mondo wachak go mbaka e wach mar policy mar menstrual health management. To en mbaka maber ma onego wasir wan duto kaka duty bearers nikech dhier mar ria en gima wan go kendo en gima wadak go pile
e gwenge ma wadake. Ka nyalo chopo kama nyithindo manyiri samoro ok dhi skul nikech odhieria. Ng'enyne kata nyithindo mamako iye machon. Nonro wacho ni wachno chakre mana e weche taulo mag dhieria ni ka onge koro ng'iyo kaka nyalo yudo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gowi mabende bandho piny owacho mag counties en shillings bilion 100 ma en omenda mabende pok piny owacho mag counties ochulo kembe kod jogo mabende nochwalo negi mwandu mopogore opogore e komenda mar 2023-2024 ma en kalure kod jalup jakoma mar duol mar governors Ahmed Abdullahi. I warmly invite you all to the Devolution Conference 2025, which will take place at Homa Bay High School in Homa Bay County from the 12th to the 15th of August 2025. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Esechegi manengo ngima ni malo kendo midhiro mathoth pod okwako pacho kae. Koro chuno jo Kenya mondo mi uti kata jo Kenya mamoko mondo mi uti gi shillings 50 odiochieng' kod odiochieng' neno ni giyudo kaka ginyalo chiemo. Penyo en ni bende en yo makare mar chiemo. Duonda achiel kuom jopiny mabende tiyo kod shillings 50 chamo mtura odiochieng' kod odiochieng' mabende owacho ni mano chiembe mapile kapile. Unaweza tu piti ukele mtura ya chwani ama upige chapo ya chwani, unaona. So siku hizi chakula ya chwani ziko si antegemea tu unapata wapi. Katodo koni mano en chiemo mabende japinyno nyalo chamo odiochieng' kod odiochieng'. Jalonye weche mag chiemo makare to wacho ni mano ken yo makare mar chiemo. And some of the common health risks that can result out of this, they include the malnutrition, and this is due to inadequate protein and calorie intake. It can cause both undernutrition and micronutrient deficiencies, weakened immunity, and due to lack of essential nutrients like the zinc, the vitamin C, and the iron, they leave the body prone to infections. Mane mabedo kelo giko mag weche matuche koro gwenge gi elak sechegi tudri kod Collins Okaka kochakre sa 11 ne weche manyien. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni jaloch mar midila mar bronze tuke mag Olympic e ng'wech mar mita Gana steeplechase Faith Cherotich sani koro wacho ni ok obedo gi luoro moro amora kata kobedo ni noloye gi nyar Bahrain Wilfred Yavi e tuke manche notimore ndalo moko adek mokalo. Cherotich noringo kuom thuolo mar dakika 8 second 48.71 kata kamano nokoromo mar loyo Yavi manoringo kuom dakika 8 second 45.25 mondo mi olo tukego. Kata kamano kocha mare Bernard Rono wacho ni ng'wech makamano ne tek mokalo kendo wacho ni nitie gima koro gidhi timo mar neno ni giloyo nyadendino mawuok e piny Bahrain e kinde mabiro. Tumeona tuliweza kushuhudia shindano kali kati ya Faith Perut na Yavi ambapo mbio hiyo haikuwa rahisi. Nashukuru kwa maana na nawapongeza watu walioshiriki mbio hiyo. Rono nomedo wacho ni sani koro giketo pachgi e National Trials mabiro timore Nairobi tarik 22 dweni e paw tuke ma Ulinzi Sports Complex kaachiel gi tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Tokyo, Japan e dwe mar 9 higani. Kwa hivi sasa Faith anapo amerejea nyumbani anajiandaa ama preparation ni kwa ajili ya World Championship ambayo itafanyika Tokyo mwezi wa 9. Na kwa hivi sasa maandalizi yameweza kuanza pole pole, ndiposa tena tunajua na wiki ijayo tutakuwa na mashindano ama uteuzi wa wale ambao watakao
kuteuliwa kwa ajili ya mashindano ya World Championship ambayo itafanyika Ulinzi Sport. Komachielo bende ni Kenya oikore atamalo 98 mar bago tuke mag laro simo mag Africa CHAN mairien kaluwore gi jakom mata weche mag iko tukego e pacho kaeri Nicholas Musonye kanoloso mana dwe achiel kende motelo ne chak ma tukego e bore Nairobi ka Kampala kaachiel gi Dar es Salaam. Musonye nowacho ni riwruok matayo tuke mag adhula e Africa CAF osebedo gi mor kaluwore gi ikruok ma gineno ka Kenya oseketo. Even the Kenyans were giving us some doubts that we are not able to organize this competition. But now, from what CAF have said, we have the facilities that can pass any test. No one in the true sense of the word can come and say that we are not in a position to host this competition. I have been in Africa, many places. We don't have this kind of facilities. Musonye nomedo wacho ni nitiere matindo tindo ma pod itieko ka koro ginyiso jo Kenya ni mondo ikregi